maonge leo. Andrew Ondego, Ramogi TV. Duol mochung' ne choko usuru KRA oramo ni chik manyien mar juogo mwandu manengo gi ohewo siling 75,000 ne jowuoth ma donje pacho kaendi ok en chik manyien ni mar ne opuodhe higa mar 2004. KRA wacho ni chik makamano ne opuodhi kod pinje duto mag Afrika ma ugwe ma ok piny Kenya kende. Ma biro bang' jopiny kod jowuoth seyo KRA kuom sando jowuoth e paw ndeke ma KRA ewi usuru no endo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E paw ndeke maduong' ma KRA e bore Nairobi, waromo kod jawuoth moro mawuok e pinje jowagunda kaluwo chenro mag goyo kogno mwandu mage. Let us cross for privacy. Mae en chik ma pile ka pile e paw ndeke kinde moro amora ma ng'ato olor kowuok e pinje ma oko. Kata kamano, jali nenore ng'at man kod ywaro kod apisas mag duol mochung' ne choko osuru KRA ewi mwandu mage. Or you declare the values and then I'll compute the taxes for you. Not a problem. Okay. Bang' chopo machiegni, wayudo ni lak nyang' mar chik manyien mar KRA ewi juogo osuru mwandu mabiro pacho kae manengo gi ohewo gana 75 ema omako jalno. Mabiro kaluwore gi simbe ong'we yamo 5 kido mag iPhone mane jalni oting'o. Mae en achiel kuom buche mosebedo kagoyo duol mar KRA kuom thung'o jowuoth kod welo mabiro pacho kae gi osuru manyien e paw ndeke ma KRA. Jopiny osebedo karodho duol mar KRA e yore mag tudruok manyasani ewi okang' makamano magiwacho ni dhi mayo piny Kenya welo mathoth. Kata kamano, duol mar KRA wacho ni chik mar juogo mwandu ma jowuoth obiro go pacho kae manengo gi ohewo gana 75 ok en chik manyien. So the law has been there, ECMA has been there since 2004. That value has been there. Actually, previously, the value was $300. It went up to $500. And one of the things we are saying is we appreciate that the value is quite low now, so it cuts off a lot of purchases. Kalore kodgi, chik makamae na opuodh kod pinje duto mag Afrika ma ugwe e higa mar 2004. I think I need to clarify, it is being enforced in other countries. Yes, it is being enforced in other countries. I think for Kenya, probably we're a bit more diligent. And you see, for us, we are, as I said before, it's not just about revenue. It's not just about revenue. It's more of, actually, the bigger element is the protection of the borders and our society. We need to make sure Kenyans are protected, you know. Ponono ni chik ni osebedo chakre higa mar 2004 en ang'o momiyo koro eka KRA kete e tim. Duol mar KRA wacho ne gikawo okang' mar kaso chik makamano kaluwore gi kwan mathoth mag mwandu manengo gi kor gi lach manyocha osebedo kachopo pacho kae dweche buora mokalo. So it's not a new law. It's been there. We've actually been implementing it all along. But what has happened is in the last one quarter, so July to September and basically even October, we've noticed an influx of high-value items coming in. So passengers coming in with 5 iPhones, 10 iPhones, 15, you know. Duol mar KRA bende oyango moko kuom mwandu mag machienglo mag weche hera magisemako kowuok kuom jowuoth e paw ndeke ma KRA. Duol mochung' ne choko osuru KRA wacho ni chik mar juogo mwandu ma jawuoth moro amoro biro go pacho kae manengo ne ohewo shillings 75,000 en chik mane oketo tim e higa mar 2004 kod pinje duto mag Afrika ma ugwe. Chris Owino, Ramogi TV, KRA, Nairobi. Jatend migawo mar arita kwe